Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori gin mokum counties e Kenya madhido sir ne jopur kuoke riwruok mochung' ne weche chiemo kod pur e piny mangima FAO e yor siro jopur kondo mondo mi oked kod lokruok ma kor lwasi e yore gi mag pith kod pur. FAO biro yango chenrono madhi muonyo omenda maromo shillings bilion 6.7 juma manyien e kaunti ma Kisumu kendo gidhi tiyo kanyakla kod counties mayudore alwora ma Nam Lolwe more kaka Lake Region Economic Block. FAO wacho ni chenro ni geto konyo dhano maromo milion 2.7 alwora ma Nam Lolwe e yor siro pith kod pur ma ok nyal roch kod lokruok e chal ma kor lwasi mamedo kelo midhiero ne jopur. Mokuom pith ma ibiro sir gin mag alode, yiende mag olemo, jamni kod gwen. Kendo wan gi project ma wasekonyo sirikal ndiko jopur. An gadiere ni jopur mang'eny ma gweng'wa nondiki masani kidwaro fertilizer to ni nyingi ni record, lopi ni record, gimetimo be ni record. Mano bende ni tij FAO. Wakonyo gi mwakelo gimoro maniluongo ni KIAMIS, mano register farmers. Amedo aji jogweng'wa moponi pok ndikore, jodalawa ndikre uru. To nikech bang' ndikruok sani koro wadhi tiyo gi sirikal mondo wati gi system no ero mondo wakony jopur e gimiluongo ni e-extension. En gimoro ma koro inyalo yudo information kata simbi kata obiro biro machiegni kodi to mondo mi bi benefit yani nyaka bi bede registration mar register ni sani. Kendo FAO biro tiyo gi counties kanyakla mondo wakel yore manyien mag wach cooperatives to gi mag keto ji bede cooperatives mondo mi gikonyre kanyakla ka gidhi mbele. And watemo kendo wase riwore gi jo Denmark, and jo Denmark was to gi kambi machielo ma Netherlands, jogi beyo kabisa e wach mar cooperatives.